matin. To ok onego bed ni wachalo jok ma gweno moro ma koth nosegoyo ma putni machiegni tho. To koro kendo imedo mana goye. E, aparo ni onego bed ni girango, girang yo ma dhano nyalo konyore go e yo mayot, to ging'i gik mane gipango, mane gikelo mbele gi. Ni to mage mochuno ni nyaka watim sani, to mage mwanya choro mbele matin. To ging'i kendo ni to pinje mamoko, ma wawach ni buok moko mane wawacho ni economic shocks ka. E, jomoko to timo gi nang'o? Onego wadhi e laini ilano nikech sani ing'e ni weche koro osebiro mang'eny. Ok en mana Kenya kende ma chandruok nitie, to gigi biro nikech wawach ni kata weche mag climate change. Iyudo kata ka yore mag pur ok dhi e yore, ok dhi e yo makare. Kata mor to wanya wacho ni wamor nikech jopur be ne nitiere budget mabiro ni. Nonyisgi ni manyiwa nyalo wuok e yo mabet yot matin, to kodhi be ginya yudo e yo mayot matin. To manyiwa gi kodhi ok en chiemo nikech samoro be nitiere koth nyaka chwe, chieng' nyaka rieny maber eka chiemo me puodho no odhi owuog maber. Koro ok wanya wacho ni ka wakawo gik mane iloso godo mogo mondo odog piny cha, ni koro wakete manyiwa gi kodhi ni koro wan wakelo waloso kar kanyo. Aparo ni kanyo onego ginon matut, gine kaka ginyalo timo kuma ginyalo kaka duoko nengo manyiwa gi kodhi ber, but mogo ma ng'ato chamo sani be onego bed ni girango yo ma duogo go e yo ma ji nyalo yudo godo chiemo. To gibed kod ging'i kendo ni pur ok en mana manyiwa gi kodhi kende. Nitie gik moko be ma kata ibedo gi manyiwa maber gi kodhi maber to pur samoro ok dhi dhi maber. Mago gik ma hinyo jowa sana sana joma ni piny kata modak e gwenge. Miyudo ka onge gimoro kendo ma ginya timo en mana pur no kende. Koro aparo onego girang gik mang'eny to kendo wach mar tax mar ushuru ma gidwa dhi godo ir jo biashara matindo tindo. Aparo ni kanyo onego girang nikech kanyo gidhi hinyore ahinya. To iyudo ka mano gino dhi dok ne japiny ma kawaida. Kata na wach mar tax mar joudi, jo